sani ayanga ka wantie kae nono ma gazet osechako sani koro dhi nyime kod gazet charo osekelo weche manyien kendo koro sani odakoni ka gik matimore e gazet ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyakwaro mokeo nyaka sango tan ka kod Anselo Yao jafamaro mabiro odatwako to kachiel okono ni gito gin gik magi mantiere e gazet kama onego bed ni warango. Anselo Yao kendo machiegni oya nyaklewa geno ni ruoth okechi chopo tich maber ojang'uono kendo era ne musiko chwero chiewo kode yo makare amiye puoch donge koro achiewo kawuono ka gi weche machalre gazet kikawo gazet ma Daily Nation gi Standard nyakora mojang tiketo gi kama en mana owuok ka Raila idonjo kanyo unleashed mano Standard Standard koni kanyo ni unleashed kama chile koni Raila's show of power ochal nade odiochieng' manyoro mana sigana maduong' ahinya to miye peke gazede gi duto ite mar ang'wen kod mar abich Daily Nation Standard omiye peke ite adek mano ite mar ang'wen auchiel kod mano mar abiriyo jotelo mopogore opogore oloso gin mana Raila mana ka wanyamako gi duto mantie gazet Standard to wach emo mi peke kawuono ka to koro meny kama dong' ten mana wach Raila tie moko ma timore yok nyawilgo en mabro lose matut man kagi mopogore opogore kata geni mopogore opogore ma jogi nolal kinde ng'anyo ntiere mano make wi kes ma Equity ma oyang ka ni court nowacho ni mondo owegi to pok owegi koro wabo nono mago wan gi weche ti kupet ka yware gi TSC manyo donyo strike no siebe tiere kes ma pod joten madhi mana parga beach e weche mag mibadhi mopogore opogore Standard pod weche mag Raila then wangi wach ma strike beni wangi Paralympics amaki race wangeni banga gi Paralympics makoro Paralympics ya Raila project nya kaka sabur manyose wacho kaka enemo oruto mamondo koro warita ne wane kaka bro bedo koro mojanga zema the Standard benode ke piny kanyo kaka josiasa nene wacho ni observers say yesterday's launch of AU chair's candidacy bid was a symbolic Raila Ruto political marriage angwa duka mathoth kontiere nyakoro mojanga gazet ma Daily Nation nyakoro mojo magi weche mo pek mar Odinga ntiere karka ka jatend piny Kenya ka chel koda ka jotelo mawuok e Afrika ma ugwe koro siro chung mano mar Odinga ayanga mono mar bedo jakom mar AUC obedo yo machal nade ite mar kodite no mar abich jong'anya mana nenogi mano picha mag jotend pinje ka chel koda jotend migepe on jatend migao achiel mantiere ka jotend migepe mochune tudruok pinje maoko maneno karka ma piny Rwanda kacha koda ka piny Kenya Musalia Mudavadi maito jotend pinje machon kod masani mantiere karka en statement maduong' mano loso odiochieng' manyoro wijo kanyo kanya mpaka bende okelnoge weche manyien ute fwambo duto nyoro ntiere karka ka irango ni nang'o dhi bedo kae katimore en thuolo moneno ka Odinga ochopo State House kacha joge mag jo Azimio nitiere oko negiloso in Karen buore Nairobi mano gimanyo kata nyo mako wanga ni jo Azimio wacho ni gi support bid mar Raila nikech waneno ka e sigana ma wakelo kanyo ne giwacho gi support okay giore kata representative nikech nyoka neno an official representation mar Azimio as a coalition State House nyoro makoro mano wabro nono malongo nyaka non maginyiswa gimbe ni ang'o me ok gioro ng'ato officially madhi kuro mana kaka kisewacho no gimanye duong' kata ni Raila ne nyaka show nang'o ni East Africa number 1 support ma okonya dhi AUC ma East Africa oko support nang'o nikech mondo odonje AUC ma pinje mag Africa mani AU to ang'eni gin 55 kuom 55 no already ose lock 19 ma 19 ng'eny gi wuok East Africa South Africa ose support Nigeria ose support Congo ose support Central Africa gi Algeria ose support mago pinje 19 koket kamoro achiel koro gima duong' en nang'o ni koro otemo many mondo chop percentage
percentage ma 66% no ma 66% en almost 35 nations ka goya gi wiya gi kwan manie wiya mapiyo piyo nyako temo chop 35 matiende ni poko chopo kore ka en nus ma wuodhni pod bor nitiere pinje mapoko oyango chung' margi mano pod warito mondo wawinjane ni gibro chung' nang'o to nye wawinjo ka jotelo opogore kanyo nye puoyo Raila kaka en statesman, kaka en ng'at ma Africanist, en ng'at mohero riwo oganda, en ng'at mohero kelo kwe gi weche mamoko. Weche moko be nyowach kanyo kaka bedo but Raila samoro nyalo miyi yudori e midhiero. Nyo awinjo ka jatend piny machon ma piny ma Nigeria nyogo sigana kaka ndalo mane oriwore gi Raila in 90s nomiyo obaye odang'enge, nobaye jela ma be nowacho ni samoro ka dine bed ni ok odhi e jela nyaka bed ni ne nyalo bedo ni ok dino bedo ker. Ruto be nyewa winjo ka wacho ni ndalo kinde mano support Raila no kete e tago maliet kanyo ero kanotere heg kuchocho mondo yale. Koro warito winjo ni koro campaign mar Raila otero kon ma obro chako gi south koso obro chako gi west koso north nikech east kato chala gi oselok most parts mag east. Eye kanyo be jotelo opogore kaka Museveni be nyowinjo ka loso embe nyopuo Raila kanyo nyewa neno Salva Kiir ka be nye loso nyowacho ni Somalia one of the competitors mag Raila mane lero gi Raila nogwele bathe nang'o ni bi mondi supporta to nonyiso jalo nang'o ni wan kaka jo East Africa wachung' kamoro achiel ok anya wuok East Africa tabiro support to wan gi candidate ma East Africa mano koro nyo nyiso riwruok mar East Africa ni East Africa ni kamoro achiel ma sani koro gilose duol achiel. Tanzania ne wang'e ni ndalo moko be ne dwa golo candidate kata kamano negi dok chien makoro gimbe sani koro gi support Raila mano koro e gima duong' ka. Wan kaka jo Kenya wanya timo mana maduong' nang'o ni mondo wa lemne Raila mondo yud lemo nikech koyudo lemono bro konyo Afrika to kata Afrika kende Kenya be nyaka kony nikech koro kusegolo jatend AU to mano teni benefits moko nitie mabira automatically to the nation ma mo jo mano kod mano mara visit mara nation okinyi makawuono kamano bende achiel kuom weche go mamedo luoni kaka sani koro kampen no dhibedo kachako dhibedo kochakre e yo machal nade nyakoro mogi jo wantiere karka angwanene e ite maiye kae koro ka wayudo yuda ite no mano mar ariyo wacho ni kantiere kaka jopuonj olalo omenda kendo wacho ni en gima osekelo negi wich bar maduong' ahinya. Wacho ni kwan mag jogo mondikore sako ni bende yangore ni olwar piny kowuok 100,000 nyaka machiegni kod 10,000. Omenda manolal kar kae bende nyakoro moga jwang' Kenya neno en omenda makore lach bilion 15. Ansel ma en ywak ma jopuonj osebedo kae ka chiwo kaka giwacho ni nitiere nonro manotim kendo yangore ni adieri omenda makamagi gionge kendo nobuga omenda mago mag sako ni bende to jopuonj noyudo lal ka en riwruok manokelo jopuonj mathoth ahinya moko kata kaunti ma Nairobi kende gin mago mawuok kata oko mano mar kaunti ma Nairobi ka gino magi ne gitimo en temo keto mwandu mondo giyude yuto margi ma en sako miluongo ni Metropolitan National Sacco mano in apise mare mantiere Koinange Street bore Nairobi. Sako ni midhiero noyudo ka ma weche mag mibadhi no kwako jotende ma bilion 15 ma jopuonj nolal kanyo ero miwacho ni nolal e yore mag mibadhi. Wachore ni sani en higni 3 mosekalo chakre nonro chakre to iluongo ni Commissioner ma Corporation Development David Obonyo to ni en osebedo follow up gi DCI but DCI osebedo ka ng'ich kode ma ok gisebedo ka gichikre tir gi wachno. Sigand sako ni wachore ni
kane oyang ni mibadhi moro nitiere kanyo ero, sako no nolalo ji madhi mana 9,000 kanyo ero, mamano is about 90% loss of membership. Kanyo bende wachore nang'o ni jogi kanosefwenyo ni pesni mane gi jotend sako to kanosefwenyo ni pesni mane gi withdraw yore mag mibadhi ne dhi fwenyore, koro ne gikawo loan eka gichul godo jokanyo kaka dividends, mane cover up mane gitimo kanyo, momiyo ok nofweny gi piyo, ma koro mano ero kendo koro gima notimo en ni nodhi oketo sako e gope moko nikech sako ideally onego bed ni make profit, onego bed ni pes jokanyo ikawo to bedo invested kama, to profit moyudno ema imiyo jokanyo dividends. Sako emong'e nang'o interest mobedo charge pogo ma loan, ok ni sako kendo madhi kawo loan jokanyo mondo kendo wachore ni buge be ne kanyo mochore gi mag annual meetings ma sako onego bed ni bedo higa ka higa, ma negi forge kanyo, jotelo go nobiro gi buge morochore kanyo, ma kanye mane giumo godo wechego. Investigation osebedo ka iluwo to sani to koro higni 3 ma jopuonje pod kia ni pesa gi to bro bedo nade. Mane midhiero nyakoro mojwang' e sekta mar somo, kendo en geno marwa ni nonro pod biro dhi nyime. Wacho ni kanyo irem ma jogo matimo nonro osechopo, kendo iwacho ni giserem, wacho ni DCI fails teachers. Mano somea ne ite mar ariyo nyakoro mojwang' ka sigana mano timo juma mokalo Ansel pod nitiere karka, wawacho jogo mane olal konde mopogore opogore, nitiere mana bathe kae, nitiere anyuola ma pod osebedo kae ka manyo jogi, gin jogo manolal nyakoro mojwang' kinde mopogore opogore, nitie mago manolal e kinde ng'anyo, kineno gi karka nyakoro mojwang' indiegi nitiere karka giduto. Kane walos kwa wacho ni nitiere jogo mane yangore ne omi teko mathoth ahinya to obila, wacho ni jo NIS ne nitiere karka, jo DCI ne nitiere, to sani nonro ma bende gitimo, iwacho ni sani duolo Commission on Human Rights KNCHR wacho ni nitiere jogo ma nyaka sani osebedo kolal maromo 66. Magi mana moko kuom nyinge, kiwacho ni nitiere miyo mano ma bende ndiko dhoge e police obila mano ma Kitengela, wacho ni ne ok fix Bob Njagi, nikech wacho ni nitie jogo manono ne temo rango ni kaka ginyalo tudo jogi gi weche mopogore opogore manitiere. Mano kirango mokwongo eneno ka magi gin owete Longson Jabil kaachiel koda ka Aslam owari juma mokalo Bob Njagi jokanyo jakere ratiro maonga, ipenjo ni jogi duto gintiere kama chal nade. Nonro ma Kenya National Commission of Human Rights to wacho ni of course kaka isewacho ji 66 mano disappear, but wi mano nitiere thoe be mondi kanyo, nitiere ji 601 be mano hinyore kanyo ero, mano wachore ji 70 mola June 25 ma pok oyud nyaka sani, nitiere ji 23 ma pod obila pod omako ma pok ogol, nitie ji 100 mano yud ka ngima, alafu bang'e no to nitiere ji 8 be mane oyud kotho, mano disappear to noyud kotho ma mago sigandgi mopogore opogore ne wanyise kama. Kata kamano to nitiere sigana ariyo ma oyang ka ma ema focus nitie ka, main focus nitiere ka, ma familia no achiel ni wan gi owete ariyo ma kaka isewacho na Jamil Longton Hashim gi Aslam Longton ma nolal kinde mag ng'anyo mane kwedo weche mag sirikal. Wan gi David Macharia Kimani gi wuon gi ma Paul Kimani Macharia mosebedo kolal chakre weche mag Equity, mibadhi mano okwako Equity Bank mane bilion 1.7 ma sani koro court no Kimani gi wuon poko bila koro ndala 3 chakre nang'o ni bet list makoro penjo en nang'o
Court wacho gimoro achiel to obila to timo mopogore. Waseneno kata kamano kinde ng'anyo court ne wacho ni kik tim ma to obila dhi timo ma court wachono. Mage midhiero ma wan godo Kenya ka en niya, bad migawo ma sirikal achiel wacho kama but moro to timo mopogore ma koro ipenjo ni sirikal achiel ang'a monogi timo kaka owinjore. Chayo court en gima waseneno ka nie sirikand William Ruto ni ma waseneno e kinde mopogore opogore ka kata jatend piny chung' to wacho man timore. Koro ipenjo ni kara court to wan godo matimo ma wach maduong' ahinya nikech kawuono wayango odiechieng' ma wa celebrate higni 14 ka weche mag katiba manyien chakre wayud katiba manyien e higa mar 2010 makoro wachore ni magi gik maduoko Kenya chien, magi monego ong'i, magi gin kuonde moko onego bed ni wantiere e seche aina gi. Aneno kata mana Whitman ambassador ma US ma Kenya kanye loso wang' jowiwa ma Citizen ma embe nyokwedo weche mag mako ji ayoyaye Nyakoro mag jwang' en moko ma pod imedo tim nonro ka igeno ni jogo duto ma osebedo kanyo ka owito ngimagi bende kopogore kata ji 8 ma kamago nitie ji 60 ma bende ne onegi kata ne osewito ngimagi e kindegi. Nyakoro mag jwang' kaluwore gi nonro mantiere kar ka ji mohewo 600 to noyudo hinyruok e rakruok ma kamago kod obila mano mantiere kar ka. Nyakoro mag jwang' omedo luoni achiel kachiel sigana ma pod ntiere kar kae wacho ni to gin weche magi kata chiedh nade mathoth ahinya mapod ntiere kar kae. Wayudo thuolo mar nenogi kae ka wawuok e iteni mano mar adek, mano mar Daily Nation. Gazet ite ma iye mar ang'wen oko ni kanyo gin mag Odinga ka ntiere kanyo mano mar Odinga kanya achiel kachiel e ite mar 4 e ite mar 5 bende jotend pinje go chopo kar kanyo. Kaka machielo bende nitie penjo maduong' ahinya moket kar kae e ite mar 6 kanyo nitiere ote wacho nitiere ng'ama uso kar kanyo akia ka wayude te koso ang' wawe kanyo mondi. Iwacho ni why Raila needs francophone votes. Nitie jogo ma bende nitiere Africa mangima ma bende nyaka sani yangore kanyo kinyang'igi gin jogo maloso katiyo gi dhogo ma Ufaransa. Thoth gin tiega imbo mar Afrika. Gichal nade gimomiyo Odinga bende koro nyaka manya ombulu mag pinjegi mondo mi oketgi e aditane. Kwang'iyo historia mar Afrika wang'e ni pinje ma Europe mopogore opogore no colonize Africa. Kata kamano lemo madongo ahinya nodhi ne joma wacho dhok Kisungu kata English gi joma wacho dhok Kifaransa kata French. Koro joma wacho dhok Kiingereza gine Anglo, jok ma wacho Kifaransa gine francophone. Koro anglophones wang'e ni Kenya en achiel kuomgi. Uganda wan gi South Africa wan go moko. Koriw gi kamoro achiel to gin pinje 24 francophone kamoro achiel wan francophone ni pinje Cameroon, Senegal, Guinea, Girika gi mamoko. Mago gin pinje makoro nyaka Raila dhi oji present mo convince gi. Ma emomiyo be kata mana manifesto mar Raila ma be noloke dhoge ma iwacho Afrika ka. Anglophone pinje 24 kende emong'iyo ni bro chuni to mano yudo dwa nang ni mondo chopi omyeko osangi pinje 19 ako manyo edo gi anglophones ma poko kelo ka gi komedo gi franco borogo ko yudo kata 50% brochore gi target monego obedo ma en about 35 countries mondo oyud 66% madwarore no. Makoro nyako wuotho piny ma campaign ne ni kako chak sani geno ni Raila nyaka piny yudo gi block achiel yedo ka kendo romo okoromo ni kata mana West Africa kende oromo koro okoromo nyaki imany nyakoro mo tie kar kanyo
e ite maraboro nyakuro moge juang tie sigana ka wacho ni hits and misses katiba masani Kalonzo Musyoka kachel kola ka jotelo mamoko nyoro ne ochopo e romo moro mipenjo kanyo ni ginto gini mage mosebedo ka gintiere iwacho ni devolution ntiere bill of mago bill of rights ntiere kara kanyo moko mlango ni telo maka olemo weche gi mago makatiba mabende osebedo pachoka kuom higni 14 nyaka sani wacho ni nitiere paro mathoth ahinya mantiere kar kae wacho nitiere paro mosetem chwal mondo mi oloke kata olok pend chike moko mantiere wacho ni ero sani wacho ni kuom jogo mabende osebedo ka achiel kuom okin Bobby aboro ko odhi nyime wacho ni ok wanya bedo kae ka wamora mora pile ka pile ka wapamo to nyaka wadoga mondo warangi gigo mane katiba ni dwaro keto e tim mano koting'o telo makare. Kama wanginyasi ma katiba nyaka wanoni en milestones ma wasemek kaka piny. Katiba ni ne en revolutionary mani wacho kinde mane obedo promulgated ni it is the most progressive in the world. Matiende nango ni ene chal kagima moloyo katiba ma piny mangima. Kata kamano bene kachne achiel sani kata na jopiny nyalo penjo sirikal ni sirikal wach ni bedo nango mana achiel kuom berne rach neno ka weche mag 2/3 gender pod waneno ka pok wamit e migepe mopogore mag sirikal gi appearance mar executive gi weche gi bede migepe moko mag sirikal pod waneno ka pok wa achieve koro mago ka wan mondo wa achieve mano para gazet mar The Standard norani machi antiere kar kaen paro program e wacho ni gino kanyo asela moting'o en launching yao katen sa yao to joten pinje bende ochopo kar ka tenga moting'o kosene kingpin mane kingpin ma gwenge mag masawa kocha ero nitie kanyo gi tai maratong ka gi launch ochal nade paro mapiyo mantie wiye kaka to pacha ka neno ka koro ket ka ni few tena ni en yweyo maduong' ne jatend piny mag Kenya an ng'iyo such kingpin kato kingpin koro penjo nyango koro tego mana keto bedo nang'o ya kendo ng'ani okalo odonjo koro en ema en koro yange status kwanto waneno ka jotelo mopogore be osiro wach mar unveiling ni kaka nyegi yuoro ma nyegi lose gima mogo Mudavadi be waneno ka embe koro ochalo ng'at ma yweyo moro nitiere kuome kanyo nikech koro wich bar mande gin go madung Kenya ka maringo gi sirikal ma sirikal ka tem keto wiye kato Gen Z ni kod ma koro yweyo to pod onge mani koro Raila ma koro dhi wuok e siasa koro mogo jwang weche ma pod nitiere kar ka ng'ine gi ane achiel kachiel pachuka wacho ni mago mantie katun ka Ansel ala ni mondo mwalore gi ka mani makelo e giko ngero kamano kumbedo mondo duoga koro gi twak wada bende gintie bende ing'eyo bende in gi geno ni jo kata twak adwa winjo tije mag mbui andiko andike mbui kacha koro ne ani koro en in mari mane temone mana mar ndiko koso matimo wasuke ka omwaka timo nyaka physics kitho tije gi ng'eny nitiere kar kanyo koro mojor ka yo masani ka duogo an kae kod welo John Opiyo manyalo lonyo weche mag mbui
koteno kata arita mag mbui wacho ni cyber security ka warango kama chielo bende nyakoro mnyago dhi bedo kae kod jakom board mano mara Lish AI Labs mano mayudore e kaunti ma Nakuru mano otudore kod Okinyi ma kawuono ka entiere Kindu Bay Town mano Mark Matunga ka wantiere kode kachiel kod kaja kanyo mano mar zone 1 giseikore yo makare nyakoro moyuan kendo nyaka sani en mana ng'eyo ni to wabiro kendo watudre kodgi e yo machal nade wacho kanyo ni machielo wan bedo kanyo kod wendo mabiro wasebedo kae kinde mokalo ka watwa kodgi achiel kachiel mar mondo mi warangane ni piny Kenya ochomo kanye weche gi mag kod teknolojia kod mago mag mbui bende kali mano director mar zone Kisumu wabedo kode kanyo kod achiel kachiel wabedo gi twak tije gi to gin kanyo gin digital jobs jatend piny Kenya kata kawuono kochako live mare Migori gini poro dhi wache kodhi Homa Bay odhi wache kobodhi Kisumu kata Siaya odhi wache tije gi gin kanyo make mana ka waduogo bang' yweyo ma wakaw sani kik idhi